tim go ohala. To wacho magi wacho ni udigo bro miyo tich ojende yudo tich karibu ojende 1,000,000. Dok mano be nyalo konyo matin nikech adieri en ni nitie ojende maonge tich sechegi. Ka koro sirkal owuok ni gero udi 200,000 gi wiye higa ka higa. Dok jowa ma jofunde bro yudo tich. Trevor, king'iyo economy kata king'iyo yuto mar piny kata yuto mar japiny, ok ing'i sekta achiel kende. Ing'iyo sectors mang'eny. To sirikandni ok ang'eyo nochalo nade, but wabiro ng'eyo. Tiende niya, sama wawacho ni gini dhi kelo employment kata ji dhi ndike tich. In isomo ang'o? Waduto ok wasomo gedo. Ok asomo gedo. Ti joma osomo gedo piny kacha. Monego bed ni yudo tijno. Koro sami wacho ni tero tich piny kacha, jogedo gin ji adi piny kanyo? You're an accountant. Koro adhi gedo. Yudo na tich koro adhi gedo e county. Kata adhi gedo somewhere else. Lakini jagedo to dong ento dhi yudo. Jagedo oyuto. Gedo ento yudo tich. Correct. To sami wacho kamano. Ng'i gini in totality. Tiena ni ng'iye duto kako chal. Iwacho ni create employment. Kati iwacho ni indiko ji. Ng'amondi kicha. Ng'eno nego bed notimo ang'o? Ogola tamaladi adek ubende. Ka andiki kawuono. To serikal nyisa ni wi pesa mamicha. Abe kendo koro nyaka gol moro atimra nade? Ami ta forward negi. Gimoro ni kanyo. Employers tiende ni jok mandiko ji dhi luor ndiko ji. Nikech nitie osigo motimre nade? Momedi. Koro dhi ket ji orak. Koro inyalo ket ji orak kata wawachi niya ok dhi ndiki ji. Mano number 1. Tiende ni kana an gi joga moko 5. An waendelea ga 5 go. Ok anyal ndiko moko kendo 5. Nang'o? Serikal omeda osigo. To kana ndiki tachuli pesa moro. Samoro kata ji 100, andiko ji 100. To nego bed na golo kata mana siling. Wawachi na 200, wawachi kata na 200 kata whatever it is. Iwinjo? E wiji 100. Gitemo nyisa ni kendo nego bed ni koro amiyo sirikal 200,000 gi pieche moko. Kadwe orumo donge. Tiende ni anyalo dwaro yo mabende kaka ng'at mondiko ji aduoko go baden mara piny kata aduoko go sika piny. Yo maduoko go sika piny en ang'o? En duoko sachi piny. To ka duoko sachi piny ibende nitie kaka ni survive kata nitie kaka ni dak. Pesa nitie kaka ni konyi. Ka seduoke piny idhi dak nang'o? Koro mano kare nyiso kigo kwano maber ni ka jomondiko ji ong'ado ni koro giduoko sach ji piny. Correct. Gibro mana duoke gi atamalo 3 mane sirkal dwaro cha. Koro nyiso ni ng'amondiki tidhi ng'ado atamalo 6. Ndika kata ndiki mano lure gi kaka unegotiate gang'owa gi wuon tich. To nitie insinuations. Tienda ne paro mahead. Pod anyalo paro ni jogi pod dhi medo gimoro ka. Pod abro mnadi piny. Iwinjo? To okochuno na bro duoke gata maladek. Nikech ok en mana atamalo 3 ni kende. Ka government wuoye ndiko ji, aseng'isi maber ni employers nyalo weyo ndiko ji, kata inyalo riemb ji, kata sach ng'ato nyalo timre nade, inyalo duok piny nikech sirkal omedo wuon tich ang'owa osigo. Chak iduogi ng'iyare pay as you earn. No wachi ni maber ni idhi time nade? Idhi mede. Ng'ama yudo sara 500,000 gi piny obedo atamalo 30. 35. 500 gi to piny. 5 nyaka malo 35. Mano nyisi nang'o? Nitie ng'at ma samoro deserve 500,000 no to ok dhi chule mano. Nikech watemo hepo tax bracket moro monego bed ni 5% moro timre nade? Omedre. Kendo ni thirno ni ka. Ng'e gimomiyo thirno ni ka. Trevor, nitie different management levels. Kata nitie investors. Okay? Nitie investor makuru sendiki. To nitie managers, middle level managers.
kata top ranking managers iwinjo gine ma gibro yudo $1,500 ni kod malo to gimomiyo wuoye managers gi tiende ni gine ma ginyalo ndiko ji gine ma kwa wuoye internal growth mar economy weri gi investors koro mawuok oko kata mana wan wawegi nyaka wa invest e pinywa ka to jomage madwa invest en ng'amo ndiki to kata mana in koro ka in manager ka tinyalo wuok mondo idhi yaw kambi moro kendo machal gi mane employer timre o yawo cha tiende ni ine ma in gi earning manyalo timo ang'owa minyalo invest to kise load gi tax tiende ni weya nono okanyal yudo gima na yudo cha tiende ni I will not invest tiende ni jok ma dina invest mbele kanyo ma kendo dina ndiko kopogre gi ng'amo ndika sani timre nade ok bro timre load no nitie koro wawe wuoyo about employment mar ndiko jogedo kende to jomoko to watimre nade wahinyo to kata kwawe mano investors makuru biro nyaka gengi tax regime nyaka gengi maber ni to sirikandni kata e piny machalo kama gijuogo wanade kisiko in gini medo ga meda ok gibro biro invest to kano nego beni kambi moro biro to dwa kata ndiko ji 1,000 to compare Kenya to dugo compare gi piny moro to bro wacho ni an wadhi e tax regime moro cha wadhi e country moro cha to kikabi Kenya nango oluor no suro dhi chulo motimre nade mang'eny ti wacho ni atamalo 70 marach atamalo 30 maber ni tenango